Simfros Okinda. Mane mbaka modhi goyo gi Dr. Martin Odhiambo Ouma biro mar Kingi Charles mar adek e gimo mi wadhi go mbaka no, lakini sani adatiri achiel kachiel nyaka kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto ma ineno ka nitiere jotelo mosebuoro yuoro kanyo en mach mar migago mag Odhiambo ma jo ngere luongo ni Dina mar King Charles mar adek. Aneno ka ker mar ODM Raila Odinga ni kanyo, Cleophas Malala bende nitiere, Opiyo Wandayi bende ni kanyo endo, to mano ben Alfred Mutua mane jatend limbe ma pinye kaendi. Negi jotelo romo kanyo mang'eny mar go mbaka to giyudo migago ne wach mar King Charles. King Charles osechopo kaendi e limbe mar odiochienge 4 to nitiere joma wacho seyo limbe go, nitiere wach monego be nowuoye nikech jo Kenya be moko wacho ni nitiere kaka ne jo Ingereza nohinyo gi ndalo mane ukoloni nitiere, to gidwaro ni mondo migi pesa moro mondo res wachno. Sani to King Charles osewacho ni gibro siro chenro mag somo mapacho ka koting'o koda ka CBC gi penj mogik makoro timore sani, to nitiere joma pod ok oyie godo. Nitiere abro kelo ni mbaka moro bang'e ni Jonandi Koitalel Samuel giwacho ni koro nitiere kaka onego migi e pesa moro kendo nyithigi bende omi chiemo mondo mi kata tich. To koro gimodhi penjo Dr. Martin Ouma ka ni koro mano giketo Kingi kama tek koso oyo, nikech koyie ni jo Ingereza notimo marach bin nyalo kelo jiemo, to koling' aling'a moko duoko wechego to en achaya mage mbaka mobro goyo. Lakini pichni mineno go to maga achiel koa kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto masani koro nitiere chenro mar migago ne King Charles mar adek. Oduogo bang' dakika